Kao kamano wadhi nyime kama piny owacho singone oganda jo Kenya mondo bed gi geno ni jalar kom mar riwruog pinje mag Afrika Raila Odinga dhi duoko loch pacho kae e yiero makiny. Jaloso elo piny owacho Isaac Mwaura jagoro mogirore migawo mar pinje maoko Laktar Sing'oei Korir oloro sirikal timo manyalore mar miyo Raila loch. Mabiro kinde ma jotelo ma pacho kae oketo pogruok margi mar siasa kendo kwayo ni Raila Odinga hawi maber. Ma en lipod Chris Owino. Seche 24 motelo ne odiochieng' ma piny Kenya osebedo karito gi sironyo, piny owacho osingone oganda jo Kenya ni gitimo duto manyalore e bwo wang' chieng' mar miyo Raila Odinga loch e yiero mar riwruog pinje mag Afrika AUC. Jaloso elo sirikal Isaac Mwaura kod jagoro mongirore migawo mar pinje maoko Dr. Sing'oei ojiwo jopiny mondo kik bed kod kihondko moro amora agin kod geno mar duoko loch pacho kae. The government reaffirms its unwavering support and optimism in the candidature of the Right Honorable Raila Odinga for the chairmanship. Over the past few months, Mr. Odinga has led an intensive and strategic campaign, directly engaging over 40 African heads of state and securing broad-based backing across the continent. Koyo ne osegoyo oganda jo Kenya bang' riwruog pinje mag Afrika ma milambo SADC jiwo pinje 16 magin jokanyo mag riwruogno mondo osir lwedo jachung' mar piny Madagascar Richard Randriamandrato. Weche Mwaura bende osir lwedo kod jaod bura ma Uriri Mark Nyamita ma onyiso oganda jo Kenya mondo orit rwako Raila pacho bang' yudo loch. Campaign ma jakomo timo iluonge ni door to door. Kech odhi door to door, owuoyo gi jakura. Mopogore gi yiero mamoko miwuoyo gi ji rally, mikia ng'ama owinji, ma owuoyo gi ng'ama dhi go kura door to door. Koro all the efforts osetimo. Kendo aneno ka owuoth across mosedhi e pinjegi duto ma jogi nye gisewinjore godo. Advisory mane owuok e SADC cha, macha to koro chalo kaka koponi kata une gweng' to ng'ato jatend kanisa dhi e kanisa to wacho ni wan kaka jo kanisa no waneno ni mondo udhi kone. To kochuno ni jo kanisa go te bro goyo ombulu ne ng'ama gidwaro. Koro macha ne en wana spokesman mar jo SADC ne wacho ni encourage ting'ini ko wuoyo gi jogi individually, joka no wuoyo kamano. Dr. Sing'oei kod Isaac Mwaura lero ni piny owacho mar Kenya e bwo jatend piny William Ruto ma bende otelo ne kidieny makelo lokruok e kind pinje duto mag Afrika osebedo kasero jotend pinje mag Afrika mar siro otiko mar Raila Odinga. The government of Kenya, under the leadership of His Excellency President William Samoei Arap Ruto, who also doubles as the AUC champion for institutional reforms, continues to rally support for Mr. Odinga's bid, because a Raila-led AUC will strongly complement President Ruto's efforts in driving critical AU reforms, ensuring that the African Union becomes more efficient, responsive, and people-centered. Piem mapek wachore ni dhi bedo e kind jatend migawo mar weche maoko mar piny Djibouti Mahmoud Ali Yusuf kod Raila Odinga. Kata kamano Isaac Mwaura lero ni Raila ni kod thuolo maber kaluwore ni otiko mare osesir lwedo kod riwruok mar pinje mag Afrika ma ugwe, jotend pinje mag Afrika machon man kod mbi maduong' mar siasa kaachiel kod osiepe Kenya. Mark Nyamita owuok tung' musuo kod rowere mosebedo kandiko weche maricho ewi Raila Odinga ewi mbui mag tudruok ka owacho ni koko margi chal ywak ogwal ma ok nyal mono dhiang' modho pi. Ne jowa manene social media gi kamora mora magombo mondo baba kik yudi. Ada wacho ni mago ok gin wazalendo ma Kenya. Nikech kuponi sedak e Kenya gigo duto te ma baba osetimo. Ka in pok ineno nyaka kawuono ma kupono dwaro gimoro ma international. Baba sani koro en candidate mar jo Kenya. Ok en candidate mar party, ok en candidate mar region mora mora. Omiyo gima mora ni ng'enjo mago koke social media gino gidonje odcha. Ok gigo kura. Omiyo wan warito chinjo diel. Chieng' Sabato. Magi timore kendo ma jatend piny William Ruto odhi nyime kod campaigns magi e tielo mogik ni Raila Odinga. Odiochieng' ma kawuono Ruto oromo kod jatend piny Senegal Bassirou Diomaye kod Prime Minister mar Ethiopia Abiy Ahmed Ali. Jaloch e yiero ma AUC
nyaka yud ombulu 33 e tielo mokwongo eka inyalo yange kaka jakom manyien. Ponono ni onge jachung' ma oyudo ombulu 33 e tielo mokwongo, namba 1 kod namba 2 dhi dok e yiero e tielo mar 2 kama jal moyudo ombulu mathoth ema dhi kawo kar Musa Faki. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi.